Mogik en mana ritruok e ndara sani ka koth chwe kier nitie to kendo masira waneno ka thoro timore koro dhano med mana ritore e ndara ka mos mag injinia Fred Akeli Akwarepi wacho ni gidhi nyime gi tich makare. Ing'eye ni oritowa maka chieng' landwa dhi pidho yien to chopo kacha gi seedlings dabal. Gin garambe moro keyo nyangwene SDA kacha Saturday mabiro ni wadwa gero kanisa wa jomo ero ruoth mano berni moyudore no gero kanisa mar ruoth. Erokamano senior koa ka donge dhi nyonwa chai 3D ana dwaro assurance nikech 3D nigi chai moro kanyo mopoto kabisa to dhi madho kado Karbekari bende gin godo koro watiekre chuth bergiri seti koro kawuono bil kuoma ka to do mag chai kendo agwel ji te madwa mar chai 3D kapok wadhi meeting Serena kapok wadhi meeting koro wachako gi 3D mondo ka Frank Castro adhiye mos mar Osako Junior wacho ni ogone osiepne mos Agri James otore ma nyathine nyo nachiel kuom jogo manyowito ngimagi.